Apenji yawa nyathi owadwa. Nyocha kae ka inyuoli yawa. Nyathi mne ringo duk tere ng'enye kae ni ng'wenyo sianda ni kirige laro kae wada. Tinde ni osepong, mosetieko sikul, tinde tiyo. Chola mambas ni. Sani ng'eni nigi nyikwayo makatin tapar gabich. In kata nyathi achiel ionge go yawa. Ne, kikidewo. Iwinjo gima timore. Inino kama tede gini. Nitiere assistant chief bokel mo manyien. Kijana mathin malich. Thin malich, onyalo bedo mbas, baba wuoyinge gi higni mokadek. Kijana no ema dwa tudi kode. Adwani mondo agami, idhi tedi, bed buta nyaro wadwa, kosineno nade. Tengi nyithindo molesi banadi, okudwa dhi katedi. Ibiro ikwe tok dala tibiro chwesienda nige kudho. Anyisi nono, an wayu an manyisi. Iwinja maber.